Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya. Adwoko ni Nyasaye erokamano. Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye maber. Kawuono ni ochako omiyowa piny kendo oruonwa piny, omiyowa chieng' manyien kendo e kit ngimawa. Adwoko ni Nyasaye erokamano, chunya mor ka antie e nyim Jehova Jachwech polo kaachiel kod piny, nikech ber mare mosiko ma nyaka chieng'. Nyasaye ma tinende, Nyasaye ma nyoro ma tinende kendo ma nyaka chieng', ok olokre to onge chieng' mobiro lokre. Ongima ndalo duto kendo entie, otiyo seche duto te. Muma wacho ni pod otiyo nyaka chil kawuono. Adwaro ni mondo walame Jehova koka wadhi mbele gi wachne. Kamoro amora ma entie kule e wi piny, mondo wakwa Jehova, Nyasach kwe, erokamano. Isetimo maber. Iseritowa, isegwedhowa, isechangowa, isemiyowa gik mwadwaro. Imiyowa nyaka ngima nono ma ok wachule kata ndururu. Aduokoni erokamano nikech ber mari mosiko ma nyaka chieng'. I Nyasaye ma ok lokre, i Nyasaye manyalo gik moko duto. Wantie e nyimi gokinyi masani. Nyasaye wachni kwadhi poro to dibedie kodwa Nyasach kwe. Bed e kindwa, bed kodwa kaachiel. Roho mari maler otawa kendo onyiswa yo maber monego waluw. Duong' kod pak odog ne polo malo Nyasach kwe e nyingi e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. An Pastor Sam Boy. An e kanisa mar Cathedral Praise Imara Daima, dala mar Nairobi, e kama Nyasaye oketa. Jatich Nyasaye, ng'at mowar kendo opong' kod Roho Maler mar Nyasaye. Adwoko ne Nyasaye erokamano nikech seche machalo kamagi. Ah, An wuod Homa Bay County, kamoro ni Ndhiwa Sub County, oganda miluongo ni Kanyikela kata samoro be iluongo ni Asembo Kanyikela nikech tiendewa nitie Asembo. Gin jo Asembo manodar modhi odak South Nyanza, Ndhiwa Sub County, Rangenya School. Adwoko ne Jehova erokamano seche machalo kamagi. Osemiyowa thuolo makende mondo wapor e wachne seche machalo kamagi. To antie kod wach ma Jehova oketo e dhood chunya mondo mi wapor. To wi wach madhi wuoye kawuono wacho ni paro mar dhano. Paro mar dhano. Paro mar dhano gore kod paro mar Nyasaye. Nikech Muma wacho Nyasaye en roho kata chuny. Kendo joma lame onego gilame e chuny kendo e adiera. Mano Johana ang'wen matindo piero gang'wen. Koro mi Nyasaye en roho. To paro mar dhano opogore gi paro mar Nyasaye. Kuom gik moko te ma Nyasaye nochweyo, dhano mane ochweyo machiegni kode moloyo gimoro amora. To dhano Bende ema osemiyo Nyasaye tich matek moloyo chwech te mane Nyasaye ochweyo. Nikech dhano nitie kod paro mare machike kendo manyise gima onego otim. To Nyasaye bende nitie kod dwaro mare kod dhano. Miyo paro mar Nyasaye ma Nyasaye paro kod dhano. Samoro ka dhano dhi ma bed bathe tenge, mopar mobed gi paro mopogore gi ma Nyasaye ni godo. Kata gima Nyasaye anego mondo Nyasaye mondo otimne kata okonyego, Nyasaye koro ok nyal konyo dhano nikech dhano nitie kod paro mare owuon mondo ni ber moingo mar Nyasaye. Muma wacho e Jorumi achiel matindo 18 niya, ni mirimb Nyasaye osogore kuom dhano. Mirimb Nyasaye osegore kuom dhano nikech ang'o? Nikech paro ma dhano nigo ok en paro mane Nyasaye ochweyo godo dhano. Nyasaye nochweyo dhano gi paro mare owuon kendo ne nitie chenro kaka onego dhano odagi kendo onego dhano owuothi kendo dhano onego oluw kata otim. To dhano nochopo kama koro dhano odhi obalo mondo ne gima berne. ema onyalo timo to ma Nyasaye dwaro cha koro ni Nyasaye thage. Miyo wacho ni mirimb Nyasaye osegore kuom dhano. Mirimb Nyasaye osegore kuom dhano. Emomiyo adhi somo e buk mar Mathayo 16 matindo 13 nyaka 20. Muma wacho kama. Ka Yesu nobiro e gwenge Kaisaria Filipo, nopenjo jopuonjrene niya, Ji wacho ni wuod dhano en ng'a? Yesu niluongore ga ni wuod dhano, nohero luongore wuod dhano. To koro chopo Kaisaria Filipo, to penjo jopuonjre ni to ji wacho ni wuod dhano en ng'a? To ne gikone ni Jomoko wacho ni Johana Jabatiso, to jomoko ni Elija, to jomoko ni Jeremia kata janabi moro. Nopenjogi niya, to un uwacho ni en ni an e ng'a? Simon Petro nodwoko niya, In e Kristo, Wuod Nyasaye mangima. Yesu nokone ni, In ng'at mogwedhi Simon wuod Jona. Nikech ringruok gi remo ok emofwenyoni wachni, to Wuora manie polo. An bende awachoni ni, in e Petro, kendo e lwandani nagerie kanisana. Kendo ranga kar jomotho ok nogeng'e. 19 wacho ni anamiyi rayepe pinyruodh polo, kendo gino manitwe e piny ka notwe e polo, kendo gino manigony e piny ka no nogony e polo. Eka nokwero jopuonjrene ni kik gihul ni ng'ato ni en e Kristo. Duong' mondo odog ne Jawar. Muma wuoyo kuom Yesu wuod Nyasaye. Mowacho ni Yesu wuod Nyasaye ka nosemiyo ji chiemo dhano 4,000, ma koro ji 4,000 ok ji 5,000 ka. Muma wacho Nyasaye, Yesu wuod Nyasaye ka nosemiyogi chiemo, ma chiemo nodong' nosany moromo aditni abiriyo. To Muma wacho ni Yesu koro noweyo ji to kawo yie to idho to weyo jopuonjrene kapod gichoko aditni kucho mag chiemo modong'. To dhi loka machielo. To jopuonjrene ka notieko to paro ni oh, japuonj osedhi. To giluwe. Giluoro to giyude loka kocha. To Muma wacho ni kane giyude kucho, Yesu nowinjo ka giwuoyo to konegi ni to ang'o momiyo uparo kuom wach mkate? To giparo ni nikech ne ok giting'o chiemo mana gichoko ka, ne omiyo Yesu wuoyo kamano. Yesu kone hapana, ok awuo kuom mano. To Yesu chako penjo ni to un uwegi. Mano ka gisechopo Kaisaria Filipo, ni to un uwegi uwinjo ka dhano wacho nang'o? Ji wacho nang'o? Ni wuod dhano en ng'a? Yesu nopenjo ni to an en ng'a? Yesu nopenjo jopuonjrene. Jogo nokoni jomoko wacho ni Johana Jabatiso. Jomoko wacho ni Elija, jomoko wacho Jeremia, jomoko wacho ni janabi moro. Ma ok wang'e ni to en janabi mane, nikech jonabi ne ng'eny. Lakini gin giwacho wacha janabi moro kuom jonabi machon ka. Ema ochako chier. Ema oduogo kendo. To Muma wacho ni Yesu no Yesu nokonegi to un uwegi kaka jolup Yesu un to wacho nang'o? Matiende ni Yesu dwa ng'eyo paro margi kaka ji. Ji wacho nang'o? To Roho mar Nyasaye to wacho nang'o? Duong' mondo odog ne Yesu polo malo. Muma wacho kama. Petro nodwoke mokone niya, bang' ka Yesu owacho ni ji wacho ni Jeremia, ji wacho ni Elija, jomoko wacho ni Johana Jabatiso, jomoko wacho ni janabi moro. To penjogi ni to un to wacho nang'o kaka jok mosewuotho koda kendo jok mong'eya, jok moseneno nyaka honni matimo. Jok moseneno ka pidho ji 5,000. Jok moseneno ka chango joma tuo, machiero nyaka joma otho. Un wacho nang'o? An ng'a? Wacho nang'o kawuono? Giwacho ni to Petro wacho ni in Yesu wuod Nyasaye mangima. Muma wacho ni Yesu kane ong'iyo Petro mong'iyo wang'e ratir, to neno ka ok en Petro ema wuoyo. Nitie teko ma Nyasaye manodonjo kuom Petro, mofwenyo ne Petro ni to ng'ani en ng'ama nade. Yesu ni mokone, ok en ringruok gi remo, to mana Roho mar Nyasaye Wuoro me polo malo ema osefwenyo ne wachni. Matiende jowada nitiere seche moko monyalo bedo kaka dhano. Sama ne gipidho ji chiemo cha, Petro ne en kaka dhano. Sama ne Yesu penjo gi ji wacho nang'o, Petro ne en kaka dhano. To sama koro Yesu dwaro penjo gi weche un wacho nang'o? Roho ma Nyasaye ochako donjo kuom Petro. Petro lokre ng'ama ng'at ma koro tiyo kod Roho ma Nyasaye. Ok nowacho kaka dhano. Nikech paro mar dhano to paro kaka dhano. To paro mar Nyasaye to en paro ma iye, ma paro kaka Nyasaye kendo wacho kaka Nyasaye. Muma wacho ni okone Petro ni ok en ringruok gi remo. Ana kone ka nitie wuotho e ringruok, to nitie ruoth wuotho e roho. Ng'ato ne wuotho e ringruok, to ng'ama wuotho e ringruok en otimo timbe mag ringruok. To ng'ama wuotho e roho ma Nyasaye, to otimo gik ma roho ma Nyasaye ochike ni mondo otim, to otimo gima roho ma Nyasaye dwaro ni mondo otim. Onyalo timo gik ma kata en owuon ok ong'eyo notimo nikech roho ma Nyasaye ema telone. Petro loko gima owacho. Adwa koni Petro kane owacho kamano, Wuod Nyasaye dwoko ni in ng'at mogwedhi. Ng'at mogwedhi en ng'at manade? Ma wuotho e ringruok gi remo. In ng'at mogwedhi nikech koro isea e ringruok. In koro ia e remo. Ok mago ok chiki, be ok ti kodi. In ng'at ma koro wuotho roho mar Nyasaye. Muma wacho ni in ng'at mogwedhi nikech ok iwuotho e ringruok. Ok iwuotho e teko mar dhano. Iwuotho e teko mar Nyasaye Jehova. Nikech koro Nyasaye oseloki, ok in ng'at ma kawaida mar piny. Ipogori. Weche miwacho onego bed weche mopogore. Gima itimo onego bed gima opogore. Gik miluwo onego bed gik mopogore nikech koro iwuotho e roho mar Nyasaye. Ok iwuotho e ringruok. Muma Yesu nokone, to in koro Petro, in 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 lwanda. Kare ng'ama nigi roho mar Nyasaye en ng'ama lwanda. En kidi lwanda. Nikech lwanda wang'e ni lwanda gima ok nyal mukore. Lwanda nigi mikelo mana mruti. To nitie lwanda ma kata miruti ok muki. Nikech en kidi monang'ore, momoko, to ok nyal mukore, ok barre. Roho ma Nyasaye kano kuom Petro, oloko Petro moa e ringruok, ma Petro dhi bedo lwanda. Lwanda onge kod remo, lwanda onge kod ringruok. To koni wi lwanda ne, anagere kanisana. To ranga Haleluya. Ranga, ranga kar jomotho. Ranga kar jomotho ok nogeng'e. Matiende kare ng'ama wuotho e remo, ng'ama wuotho e roho ma Nyasaye, ng'atno koro teko mar tho be onge kuome. Muma wacho ni ka Lazaro notho, Yesu nokone wadhi chiero osiepwa Lazaro osenindo. Matiende ng'at mantie kod roho ma Nyasaye ringruok nyalo bedo kod shida, ringruok nyalo bedo kod tuo, ringruok nyalo bedo kod adhonde, ringruok nyalo bedo nool. Ng'ato nyalo tho, to mowacho ni kotho, to ringre cha emotho, to en owuon pod ongima. Chunye ok ywe, lakini chunye ma iye ma Nyasaye cha roho cha pod nitie, pod ngima. Mowacho ni ng'ato kata otho, to ngima. Kata otho, to entie. Kata otho, to tiyo. Kata otho, to ngima. Nikech mowacho ni Yesu nowacho ni en ok en ruodh joma otho, en ruodh joma ngima. Koro ng'at monindo kuom Nyasaye, ng'ano e ngima nikech chunye ma iye ngima. Yesu pod ruodhe. Moje tho onge wi ng'at mantie kuom Yesu Kristo koro. Nikech Yesu wacho ni ka ranga kar jomotho ok nogeng'e. En kod rayepe mag pinyruodh polo. Mano ng'at man tie kod roho mar Nyasaye. Mano ng'at mantie kod roho mar Nyasaye. Nikech sama koro wantie ni piny tek kendo luoro omako piny mangima. Ji oluor nikech tuo mar Covid omako piny. To kwasomo wach Nyasaye maber to miwa chir ni ok onego waluor. Jogo mantie kuom Kristo ok onego giluor nikech Muma to wacho ni ringruok ma en lowo nodog e lowo to chuny ma iye ma Jehova cha to nobed kod ruoth. Chunyno nobed na kuma entie to chunyno biro mana dhi kama odhiye mana nikech ichike kapod engima. Sama isetho onge bura. Koro mae miyi divai madhi kisetho. Buchi me piny korumo, in gi bura e polo. Ibo penji ni wuotho nade? Ne in nade? Nichalo nade? Nikech maka tema biro miyi mabiro bang'e. Gima itimo kawuono ema biro miyi gima kiny. Gima itimo maber kawuono, kiny nonyuol gima ber kiny. Mitimo marach kawuono, kiny nonyuol gima rach kiny. E ngima ma sani gima itimo ema biro miyi ngima mibiro dhiye bang' tho. Muma wacho ni ma Yesu okone Petro ni osemiyi rayepe mag piny polo. Gima otwe e piny ka notwe nyaka e polo malo. Gima igonyo e piny ka nogony nyaka e polo malo. En wach mane mosebedo matek e kit ngima dhano ma ok nyal konyo e piny ka? En mane? Nikech Yesu osemiyo kanisa mare. Owacho maber ni Petro, lwandani, abiro begere kanisana. To kuom adier ka Yesu nosetho, Petro nokawo kanisa. Ma en nochung' motegno, mobedo kaka lwanda, kaka ohinga, kaka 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 mise mar kanisa. Nikech Yesu nosewacho ni kanisa mae kama biro e kanisa. Wacho ni kanisa olor. Kanisa olor yes. Kanisa olor yes. Olor kanise. Kanise molor gin magwa kaka ji. To Muma wacho ni an e hekalu mar Jehova. Ringra e hekalu mar Nyasaye mangima. Miyo kanisa mar Yesu Kristo to pok olor. Molor en mobedo registered gi Attorney General. Mano ema olor. To ma Yesu Kristo nokia okelo gure lwanda kanisa mare onge ng'ama nyalo loro. Onge ng'ama nyalo kedogo. Onge chieng' mane ng'ato noked e kanisa molo. Nikech kikedo e kanisa tikedo gi Yesu owuon. Emomiyo wanyalo lemo e utewa. Wanyalo lemo kamoro amora wantie. Nitie thuolo mar lemo kamoro amora, inyalo chongi piny kamoro amora tilemo nikech in e kanisa mar Kristo. To kane mwaloro chalo, walo mwacho ni kanyakla mar jo-Kristo. Matiende waromo en kar romo mar kanyakla. Ndugu bi, dada bi, bi uru twaromo kanyakla, twalamo Jehova. Mano e kanisa molor. To kanisa ma chuny dhano ma iye, ma Yesu noguro e wi lwanda. Akoni ni ok inyal lore. Kanisa nodhi mbele. Ok inyal lore. Mowacho ni osemi nyaka kanisano thuolo mar tweyo nyaka gik maricho piny ka. To watweyo. Itiyo gi nying Yesu to gimoko kamano. To wagonyo gi nying Yesu to gidong' kamano. Jochiende momako ji te igonyo gi nying Yesu. Jok ma jochiende tiyo te igonyo gi nying Yesu. To gidong' ka githuolo. Nikech Muma wacho Nosemiwa rayepe mwanyalo yawo gik moko to kendo mwanyalo tweyogo gik moko to kaka waseyawe no en thuolo nyaka e polo malo nikech winjre lamo mwalamo winjre nyaka e polo malo to dhi yawo nyaka gik moko koya piny kata yawo nyaka e polo malo ka gweth ka gweth mwayawo ni gweth mondo mi koro olwar e piny ka toa gi malo to olwar e piny ka Muma wacho nang'o? Jachien kane owinjo ni Yesu osepango kaka odhi guro kanisa mare, monyiso Petro ni in abiro guro kanisana e lwandani. Omiyo Yesu noloko nyaka nying Petro moluonge ni Kefa, matiende ni lwanda. Muma wacho ni jachien kane owinjo kamano to iye nowang'. Jachien nowinjo ka Yesu wacho ni dhi guro kanisa ne lwanda ma iye nowang'. Iye owang'. Matindo 28 wacho kama, Adier awachonu niya, nitie jomoko kuom joma ochung' ka ma ok nobi ma ok nobil tho ngang' nyaka gine Wuod Dhano kabiro e pinyruodhe. Bende in gadier ni jogo pod ngima nyaka sani? Nikech ang'o? Yesu nokonegi. Yesu nokonegi ni gibiro nene kochier. Matiende ni joka pod ngima. Tho to ne githo moikgi. To chunygi pod ngima biro neno jawar ka duogo. Nikech Muma wacho ni nitie chieng' chier. Matiende ni kare ji rito arita. Nitie kama girito arita mondo chier ochopi. Gibiro neno jawar ka biro biro. Mwacho jachien noneno, nowinjo ka Yesu nyiso Petro. Modhi okone Petro niya. Petro odhi okone Yesu niya. Odhi okone Yesu niya, ni ang'o miwuoyo kamano? Ka Yesu nokonegi ni kara adhi Jerusalem kodi kanyakla ne sanda mondo nguruna notho. Kaluwore gi ndiko. Petro kore ni wang'o miwuoyo kamano? Onge gima biro timre kuomi. Yesu ong'iyo Petro moneno ka Petro lwanda modwa gero e kanisane ok en Petro mong'eyo cha. Oyudo kaka rie chien oseluwore gi chien mobiro mondo ibe onjaw Petro. Petro wuoyo koro oa e roho ma Nyasaye koro chako wuoyo e ringruok. Yesu neno ni ma kare ok en roho ma wuoyo cha, roho cha osea koro ringruok ema oduogo kendo. Yesu koni ae nyima Satan. Haleluya. Mowacho niya Mathayo 23, Yesu nolokore nowacho ni Petro niya, ae nyima Satan. Idwaro chwanya nikech paro mari ok paro mar Nyasaye, to mana paro mar dhano. Nikech Roho mar Nyasaye nosefwenyo ni Petro gik mantie, to jachien iye wang' mondo ni kare ng'atni Nyasaye notiyo kode. Jachien ochako duogo chien ochako donjo kuom Petro mar Roho mar Nyasaye owuok ma jachien oloke mobedo kendo koro en e ringruok. Yesu kone nikech ang'eyo ni paro mari ok en paro mar Nyasaye. Paro mari en paro mar dhano. Jachien nyalo donjo kuom dhano mabed gi paro mar dhano. Ma dhano bed gi paro mare owuon ma ok paro mar Nyasaye. Emomiyo wacho ni chuny mar dhano Chuny mar timbe mag ringruok gore kod timbe mag chuny nikech ringruok dwaro mare to chuny bende dwaro mare. To chuny mar Nyasaye ema onego waluw nikech en kod chuny mar Nyasaye Muma wacho ni yori en yo makare nikech isegolo mag dhano miketo piny mirwako mag Nyasaye ema koro itiyogo. Koro ng'ama telo ni roho mar Nyasaye ok en ringruok mar dhano. Haleluya. Excuse me. Mowacho ni to ni mana ni mar dhano paro ma koro en go. Jachien nyalo goli kata mana kuom Nyasaye mipar ni pod intie kod Nyasaye to kare niselal. Mipar ni pod iwuotho gi Nyasaye to kare ionge kod Nyasaye. Nikech teko kaachiel kod paro mane Nyasaye omiyi cha, jachien biro machak loki, mok loki moket mare owuon. Sama jachien oseketo pache owuon kuom dhano, dhano koro timo gigo owuon, ok oluw Nyasaye. To ng'at mosiko kuom Nyasaye obiro timo gima Nyasaye madwaro. Kendo chenro kaachiel kod dwaro mar Nyasaye ema biro chike ndalo duto. Akoni nitie nitie kaka Nyasaye nosetimo ka gisomo buk mar Jorumi achiel matindo piero gochiko Muma wacho kama Muma wacho ni Nyasaye ka nosejwang'o jok mane oa ohero piny mane tiyo gachiel kod paro mar dhano mane ok winj wach mar Nyasaye Mana kaka ng'eny jomoko be seche aina gi ok winj wach mar Nyasaye. Gijwang'o wach mar Nyasaye giwacho ni to ng'ano gonwa koko nikech ang'o e TV kanyo. Nikech ok giwinj tielo tiend weche mag Nyasaye. Muma wacho ni Nyasaye nolokore momiyo otimo miyo dhano bedo kaka dhano timo timbe mamono. Gik ma Nyasaye nokwedo. Muma wacho niya, Jorumi achiel matindo piero gochiko wacho kama, ne gipong' gi timbe duto ma ok ni kare. Wuowo, achiel kuom timbe mane gin godo. Rach, namba ariyo kuom timbe mane gin godo. Gombo, kare ok en ga mar Nyasaye. Gombo en mar dhano, en mar ringruok. Chuny marach. In chunyi bukro ka chunyi kecha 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 chunyi rach makuro kata wuo gi ji. Mago mag dhano. Gipong' gi ich lit. Ich lit ok noteri kamoro nyathiwa. Mago mag dhano. Nek. Dhawo. Miganga. Himruok. Gin joma kuodho wach kata jakuoth makuodho wach. Mago timbe mag dhano, paro mag dhano wuon. Joma ketho nying ji, joma ochayo Nyasaye. Iwinjo kama list ochomo kod ji. Nitie nyaka jok mochayo Nyasaye list kanyo. Jokwinyo, josunga. In isungri asunga ma kidhi e kanisa tisungri mana ji. Mano ok mar Nyasaye. Joma wuorore, mano ok mar Nyasaye. Joma kelo weche maricho, joma ok winj jonyuolgi, nyithindo matindo ndalogi ok winj jonyuolgi, mago ok mag Nyasaye. Joma onge rieko, joma ketho singruok, joma ok ohero wetegi, joma onge ng'wono, Gin joma ong'eyo maber ni chik Nyasaye wacho ni joma timo timbe ma kamagi owinjore gi tho. An ok awacho, Muma mowacho. Gik ma kwanogo te kitimogi, Muma wacho ni iwinjore gi tho. An ok awacho, Muma wacho. Ni owinjore gi tho. Kata kamano, gin giwegi gitimogi kendo giyie kod joma timogi bende. Mugoye tik ni mano sawa, udhi kuotho, udhi sungoru ne ji, udhi yanyo ji, udhi kinyo ji. Adwoko ne Jehova erokamano. Timbe ma kamago Nyasaye nyaka golwa. Adwa nalam kodi. Adwa nalam kodi. To kapok iyudo Yesu wach kama, Ruoth Yesu, abiro iri, war chunya, abiro mondo mi wara, iketa thuolo. Kik abed kaachiel kod paro mar dhano, kik abed e kanyakla mar jok maonge kod paro mar, mar roho mar Nyasaye. Ol roho mari maler kuoma mondo mi opong'a, abed ng'ama wuotho e yo makare, abed jatichni kendo maluwo chikni. Adwokoni erokamano nikech ber mari. Amen. Adwa lamo kodi kamoro ma intie, gimoro amora mantie, e dhood chunyi kata paro moro ma in go, kata dwaro moro ma in go, Nyasaye ojaloyo, obiro loyoni. Rimro olam mondo Nyasaye otim maber. Excuse me. Dwaro moro moro ma in go tiere, seche machalo kamagi, adhi kete nyim Jehova, to Jehova dhi timne maber. Kul wiyi mondo walam kituo, kata ka in gi ng'at matuo, in gi chandruok moro midwaro ni Nyasaye oloni, obiro loni. Jehova dwokoni erokamano seche machalo kamagi. Jawinjo mari, mara osewinjo wachni, Nyasaye aselamo kendo asemiyo wachni. Duong' kod ma pak odog ni polo mar Nyasaye, dwaro moro amora ma entie godo, otuo kama otuo ni Nyasach kwe, akwayo ni mondo hono mari otimre mondo mi ichange. Ka entie kod jatuone moro kamoro amora ma entie, en e osiptal, en dala, Nyasaye Kata gin e yo giwuotho, Nyasaye mondo changgi. Nyasaye chwe alamo ni dwaro moro amora ma gin go. Obed ni en dwaro mar chando, chando mar pesa, chando mar chiemo, chando mar nanga, chando mar ot, chando mar dhi wuoth. Nyasach kwe, aketogi e lweti seche machalo kamagi. Itimnegi maber Nyasaye. Ng'wono mari mondo obed kuomgi. Hono mari obed e kit ngimagi. Duong' odog ne polo mar Nyasaye. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Asewacho nyinga. Koro adwaro mondo amiyi namba. Namba na en 0722 944 623. 0 7 2 2 9 4 4 6 2 3. Namba no goye ok lore ga, go agoya namba no, wabiro lamo Nyasaye ka nitie dwaro. Gima kwayo mana ni kuom ng'wono mar Jehova, ng'at Nyasaye kik i flash, go agoya simu, nikech ki flash, ji flash mang'eny, koro tama ni to ng'ama wuogo to ng'ama kik awuogo. Go agoya simu ket pesa mo matin e simu kinyalo yudo kata bed na siling 10, abiro winjo wachni wabiro lamo Nyasaye, Nyasaye biro timo maber. Duong' mondo gi Nyasaye polo malo. Erokamano. Shalom. Amen. Ating'o bada.